kendo duoko ne piny owacho. Doho mawinjo buche mag lowo kod aluora ema ogolo ng'eto mar yango ni lobno owinjore duok ne piny owacho. En lowo mane oket thenge mondo obi oti godo e yawo apaya ma Mombasa Road kod Eastern Bypass e aluora ma Cabanas e boma ma Nairobi. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya koro siemo wang' riwruok mar Kenya Kwanza motiele gi jalup jatend piny William Ruto kuom nyayo siasa mageto miyo jopiny luoro ahinya e kaunti ma Nakuru. Raila Odinga kod jalupne Martha Karua gi jotelo ne campaign mar Azimio e kaunti ma Nakuru kama gikone jopiny mondo rang gi wang' maber ni mar gin kod chenro makare mag bero ngima jo Kenya. Odinga Karua notelo ne kweth mar Azimio tero kisera Nakuru. Kawuoth nochakore Elbagon, Njoro, Shabab, chuny boma Nakuru ka bang' ne gitieko twak gi alap ma Kisulisuli kuma ne Odinga gi Lange ochopoe to kuotho kuom okang' maromo kilomita 5 gi tiendgi kendo ka gifayo ne jopiny. Mano e ka chung od bura ma Nakuru West. Sasa leo tunalauncha Nakuru inaitwa the Freely Movement. E kinde no Odinga nochiwo siem mager ni kweth mag josiasa madhi nyime gi siasa mag miyo ogendini mamoko luoro e wi yiero mabiro. Nimesikia wengine wanatoa vitisho ati ukipiga kura namna hii wewe utahamishwa. Ati wewe utaona cha mtemakuni. Wewe cha mtemakuni. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nakwambia nyinyi kwamba leo hii mko chini ya ulinzi wa serikali inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Tarehe 9 na msitishwe. Mimi nasema msitishwe. Mtasitishwe nyinyi. Msitishwe. Mtachagua baba ili awaletee amani. Nani atachunga mali yenu vilivyo? Nani anatupatia elimu ya bure kutoka primary, secondary na university? Leo hii tumetembea, Mheshimiwa Rais Raila Odinga ameonyesha kwamba ni mtu wa chini. Ametembea zaidi ya kilomita 5 ili kuambia kwamba anasikia uchungu yenu. Odinga no singoni piny owacho biro rida ritakwe kinde yiero mana ja Kenya moro amora okohim kuma odakie. Kweth mar Azimio kata kamano nokono jodak ma Nakuru mondo neni obiro yiero jotelo man kod chiemo makare kendo maleo mago kod chini mibadhi magi wacho ni osebedo ka mieno jotelo mag UDA. Kesi yake moja imekatwa kwa mahakama kuu kule Nairobi. Ameambiwa ile milioni 200 ilikuwa kwa account iende kwa serikali ni mali ya uporaji. Lakini kesi bado sababu wako na kesi ya kupora bilioni 12.7. Mimi nakuuliza, ukiangalia hiyo timu na uangalie timu ya baba na Martha, ni timu gani utaamini kulinda mali yako? Pita tarehe 9 mwezi ujao, baada ya siku 11, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Esichoko bende kaka okang' mar ywayo jopiny modhuro chieng' yiero, Odinga notelo ne Lange mar sidha yanga chenro makende ma otisi kaka Firimbi Movement mabiro neno ni jo Kenya duto karomgi maluto mbulu ne Odinga tarik 9. Chenro mar Azimio no koro ibiro dhiro kendo tego kuom thuolo mandalo 10 modong' nyaka tim yiero. Mwisho watu asubuhi waende wapige kura. Kalamu mzuri. Inaitwa Rauka. Waende kupiga kura. Sawa sawa. Kama Rauka namna hii. Ukiona Ruto unapiga mara 3. Ukiona Gachagua unapiga mara 4. Gachagua ni hatari zaidi. Na baba anaingia round 1, 70%. Tuko pamoja.
Kweth mar Azimio ka gimanyo ombulu maromo milion 1 gi wiye kaunti ma Nakuru okondio piny ruoth kod nyaka giko tarik 9. Kata kamano Raila Amolo Odinga kod jalupne Mikai Martha Karua okondio piny makoni mondo gibed mabor kod riwruok mar Kenya Kwanza motelo kod Ruto ka giwacho ni kinde duto osebedo ka gichiwo singo mak nyalo konyogi. Odiochieng' makiny Odinga gi Lange ochimo kaunti ma Machakos. Eric Owenga, Ramogi TV, Nakuru County. Jalup ten piny Kenya William Ruto owuok tung' mosuo kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kuom luongo nyinge e rombege kendo jiwe mondo set ombulu ne jatend Azimio la Umoja Raila Odinga e yor kwe ma ok odonjore gi chenro mage. Ruto mane set ombulu e masawa mar Kenya okone kweth mar Azimio mondo were gi IEBC otim tije. Walter Nyambaga nigi lerno. Mana kodong ndalo manok to jo Kenya yiero piny owacho manyien. Kweth ma Kenya Kwanza medo gedo masawa mar Kenya. Ka Kenya Kwanza ogo tach Meru County, Tharaka Nithi kod Embu. Gai mar UDA William Ruto okawo thuolone mar keko jatende Uhuru Kenyatta kuom nyosoko wang'e kako ni ok en jadieri. Mimi naona rais anajaribu kugombana na mimi. Mimi namwambia rais, please my friend, wewe aushindane na mimi. Wakati ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama na wewe, nilisimama na wewe. Nikakusaidia 2013, nikakusaidia 2017. Sasa wewe hausimami, wewe unaniuliza maswali mingi ya nini? Mimi wanajaribu kunihangaisha. Walinishitaki, wakaniweka polisi, wakanifungia. Leo wanataka kuninyang'anya pesa yangu. Hata ukinifunga, mimi na watu ya Mount Kenya hatuwezi wachana na William Samoei Ruto. Ruto otiyo kod thuolone thung'o kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo were gi duol mar IEBC ota chenro mage ma ok oket nyagete mathoth moketne. Ile inabaki ni nyinyi tarehe 9. Na ndio nimekuja kuconfirm. Tunachagua William Ruto kwa sababu ako na agenda ya kusaidia wananchi wa Kenya na kusaidia sehemu zilizobaki nyuma kama hapa Tharaka. Kenya Kwanza chiwo singo ne jodak ma Tharaka Nithi, Mbeere kod Embu ni gin kod chenro mabiro gero chumi kod tije ne ojende. Tarehe 9 mwezi wa 8 ile manifesto tumepanga, tumesema agenda yetu number 1, tunapunguza gharama ya maisha kwa kusaidia mkulima, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,000, tuzalishe chakula ya kutosha ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ogai mar UDA igeno ni biro chomo imbo mar Kenya seto ombulu kama ibiro paro ni Mudavadi kod Wetangula geto yuda tamalo 70 ne riwruok mar Kenya Kwanza. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nonro mar kambi mar Infotrack oyango ni Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya humbe ni malo e gwenge mag Ukambani ma oloyo jochung' mamoko malaro kom 10 piny. Nonro mar Infotrack yango ni William Ruto ni thuolo mar 2 e huma e gwenge mag ugwe mar Kenya e kaunti ma Kitui ni kod kwana tamalo 57 mar sir lwedo ka William Ruto ni kod mamara tamalo 21. E kaunti ma Makueni Raila yudo sir lwedo maroma tamalo 68 ka William Ruto isiro kod tamalo 16 mar oganda makono e gwenge mag Machakos Raila isiro gi oganda maroma tamalo 62 ka Ruto nigi sir mar tamalo 21. Nonro bende yango ni duond bura mar Wiper ema pod humbe ni malo moloyo Ukambani kiluwe gi ODM ka iluwe kod UDA. 55% to 57%. In the same count, Ruto has lost 3 points, 3%. That's from 24% to 21%. In Machakos, Raila has gained 11% in the last 3 weeks, from 51% to 62% at the moment. Then Ruto has dropped 8% in Machakos. That's from 29% 3 weeks ago to 21% at the moment. For Makueni, Raila has also gained 11% from 57% 3 weeks ago to 68% at the moment. In the same count, Ruto has dropped 5%. That's from 21% 3 weeks ago to 16% at the moment. Nyakura mgaji wangero kamano kumedo kete chenro mar OIMORE pod wantiere gi mathoth moikoni kik dhi mabor.
We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Oya, twende. Oya, twendeni. Boss, siogope. Koengi, Koengi. Twende wana. Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jojuma, Kani Migori, Ma, Ramogi TV. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondiketu wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star aboro achala chiel star adek angwen adek ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Machiegni kendo ohala mar uso nyamburko, goyo punda kod uso mwandu mawuok e bwolo gin moko kuom yore ma oseyangi kaka matije luoko gomenda ma oyud e yore mag maundu. Mana kaka Edwin Okoth leronwa lipod ban migao mamenyo yore ma omenda ma ok ler tiyo e pachoka. Koro wacho ni moko kuom jolony ma pachoka bende osebet ka konyo jok ma oloso mwandu e yore mar richo yudo kata oro omenda oko mar pachoka. Endalo ma Kenya temo bero lwasi mare mar ohala. Lipot mane ogol kod Finance Reporting Center FRC yango ni moko kuom ohelni matimore pachoka oseyud ni konyo joma undu madwaro rwako omenda ma giloso yore moko winjore mondo donje bengi ma pachoka kaka yore mag lwoko omenda go. Jogo ma uso nyamburko ma igole pinje ma oko, we kembe mag goyo punda kod ma uso mwandu ma wuok e bwolo kaka mula gin moko kuom yore ma oseyangore ni omenda ma ochido kaloe. Piny owacho ni kod luoro ni ka ohelni ma kamagi ok omenye yo makare to gibiro nyayo njore kaluwore ni Kenya ni machiegni kod pinje kaka Somalia ma moko kuom jonjore odakie. Of course, the effects of money laundering is that it makes us vulnerable and it exacerbates threats such as corruption, terrorism, organized crime, and eventually insecurity, not only here in Kenya, but the region and globally. Ohelni ma moko ma ichich godo ni nyalo nyayo pando mwandugo en uso lope kod ute ma oseger
kod mwandu mag miyo oganda mor kaka kuong' ma nengogi tek. Joluok mitokni kod ohelni mag dusruok mayudore e bombe madongo dongo bende koro ichich godo. Lipodno bende yango ni jokwan omenda, obila, okinde kod jolony e chike mag ohala osebet ka konyo moko kuom jok madwaro luoko omenda moyudo e yore maricho mondo riwgi kod omenda moko e pacho ka. Josiasa bende koro ichich godo ni omenda ma gipogo ne oganda e kampen kata jamna gin moko kuom omenda moyudo e yore mag njorego, omiyo ka giyudo kombe ma gimanyogo to kedo kod njore ok bibet mayot. During the transition from the former notes to the new notes, so I thought if we gave you time to say the things you saw, it was very interesting. Car dealers changing billions of shillings. How many cars do you need to sell to be able to have billions of shillings? And all these dealers are friends of senior politicians. They are now the ones financing all these 200, 500 shilling notes arrangements in the villages and so on. I have said this before, and I would say repeat it again without fear of contradiction. After this election, 40% of the people who sit in elective institutions are active players in money laundering and trafficking. So, do we hope that these people will actually tidy up the legislative environment? Bengi kod riwruoge saga bende koro iseyo kuom weyo fuoge ma omenda ma ok oyudo yore makarego thoro kaloe, kama koro piny owacho jiwogi mondo giket yore mag geng'o omenda machalo kamago. Ne jo ohala, lwasi nyalo medo kethre ni mar jogo matiyo kod omenda maler ok nyal piem kod johelni mag luoko pesa, kama githoro uso mwandu e nengo maketho chiro. Piny owacho ne oloko node mag 1,000 kod node mamoko kaka yo matemo duoko chien omenda ma ok oyudo e yo makarego, ka bende thoth jogo matimo ohelni ma kamago thoro mana kano pesa gi e udi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho oketo maino mare neno ni yiero maduong' oyudo arita ma owinjore. Mai singo ma jagoro mong'ere migawo ma arita Karanja Kibicho miyo jopiny ndalo machuok to jo Kenya dhi e debe. Kibicho kwedo josiasa ma osiko lieko ni piny owacho tiyo kod apisas mag arita e rwayo jopiny mondo sir kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Kibicho ne loso e kinde mane otimo romo kod apisas mochung' ne arita e kaunti ma Migori. Sisi kama representatives wenye wametoka Nairobi tumeridhika ya kwamba Migori wako tayari, ile deployment yote ya IBC wanahitaji iko tayari, na tuna shaka uchaguzi hapa Migori itakuwa ya amani. Kutakuwa na vurugu juu deployment imekuwa sawa, na kama tunavyosema mara nyingi kwa nyingi, kazi ya uchaguzi si kazi yetu. Hiyo ni kazi ya IBC. Kazi yetu ni kuwapea ile support wanahitaji kwa polling centers, kuhakikisha kuna deployment ya polisi na pia watu wetu wa ngao, kuhakikisha saa zile wanasafirisha materials za uchaguzi tunailinda vizuri, na ile usaidizi ingine yote IBC wanaweza fikiria inawafaa, ndio pia hao wakuwe na imani ya kufanyisha uchaguzi wa amani. Nurdin Haji jiwo joneno mondo chope doho mar chiwo lere wi buche mag rocho arita. Ogai ma jomin buche pacho kae ndio koni gisetimo ikruok mane ni buche mitido gi weche mag yiero ichwalo e do kendo nyalo kaka owinjore. Nurdin mane loso Mombasa romo mane okelo kanyakla jogo manie sekta mar doho okoni gima duong' magijiwo en wach joneno chiwore doho. Kolero ni thoth buche ithor jwang' nikech joneno tamore chope doho mar chiwo ler. Ikiwa watatoka watu ambao wanaweza kutoa ushahidi, basi tunaweza kufaulu, lakini ikiwa watu hawatakubali ama wanaogopa, italeta shida. Na ndio kwa ajili leo tuko na wale wanaitwa Witness Protection. Na Witness Protection Agency ni taasisi ambayo itaweza kuhakikisha kwamba ikiwa wewe una hofu ya kwamba ukitoa ushahidi fulani utadhulumiwa, basi wataweza kukupatia uhifadhi na kuhakikisha kwamba unaweza kutoa ushahidi huo bila kuogopa ama kuwa na hofu. The police are not obligated to obey unlawful command. If you do so, then you take individual liability.
and therefore you'll be held individual culpable if you obey an unlawful order, because the law protects them. Counties adek kamotingo Migori, Baringo kod Turkana otelo kod atamalo mohew 10 e kwan mar jo Kenya milion 1.9 man kod tuo mar chuny mar hepatitis. Ma kaluwore kod lipot mane ogol kod migawo mar thieth e kinde dhialo odiechieng' kedo kod tuo mar hepatitis. Laktar Simon Kibias mane loso e lo migawo mar thieth ojiwo jo Kenya mondo chope ute thieth mar ng'eyo chal margi kotudore kod tuoni kendo kawo chanjo ahinya to mar nyithindo matindo. Jochiw thieth bende ojiwo mondo ochwal puonj ne jopiny ewi tuoni kaluwore gi ranyisi mage ok fwenyre mapiyo. Hepatitis is disproportionately distributed within counties and population. It is estimated that 1.9 million people are infected with hepatitis B and C, with those having hepatitis B being the majority, about 1.56. 3 counties were identified to have a high prevalence of hepatitis B, above 10%, Turkana 16.8%, Baringo at 11.9%, and Migori 10%. Great to see everyone across the country knowing the hepatitis status and those affected accessing treatment or vaccination. We can't wait to see integration of hepatitis services in the public health facilities. Naweza pata hepatitis B haraka ama kwa urahisi zaidi kushinda virusi vya ukimwi. 200 times more infectious. Hayana dalili kubwa ama ukali wa ugonjwa mwanzo wakati mtu anaambukizwa na hivi virusi. Kwa hivyo ni vizuri mtu akipimwa ajue hali yake. Wakati unajua hali yako, utaweza kukinga mwenzako. Machiegni mesawa mar ohala kambi mar nyuo kuong mar East African Breweries koro medo yuto mare kod atamalo 124 nyaka siling bilion 15.6 e komenda ma orumo giko mar dwe mar 6 higani. Kambino wacho ni uso mar kong'o ne omedore kod atamalo 27 kama koro ne giuso kong'o maromo silings bilion 109.4 e kinde makamano. Jatatije Maria Biel Jane Karuku kata kamano ne ogolo ywak ni osuru ma igolo ewi mwandu no osemedo pek ne ohala kama koro kwayo piny owacho mondo ket lwasi maber ma ok bi medo osuru ewi mwandu no kinde ka kinde. We had great growth in the last 12 months, 22% up on volume, 27% to 109 billion. For the year, and the profit, good profits. I think we are very happy with this profit, 124% growth versus last year, 15.6 billion shillings, and we are giving a big dividend, like Chair said, the highest we've seen from the history that we know, to 11 shillings. So I'm sure the shareholders will be happy with that. The macro environment where we are operating from COVID, and before COVID was over, we have the Ukraine crisis, petrol prices, drought. There is a drought going on, crop failure across East Africa, but we've managed to weather this storm and even done better. Atamalo 60 mag oganda ok ni kod ng'eyo mar nono kwan mag omenda mag kembe kata migepe mag piny owacho. Nonro ni notim kod riwruok mar jokwan omenda kata ISPAC koro yango ni thoth oganda bende oluoro somo kwan mag omenda ma indiko mayango yuto kod kaka omenda itiyo godo. Ma koro medo luoro ni thoth oganda ok nyal penjo jotendgi ewi kaka omenda tiyo ahinya to koro kaka piny owacho medo miyo tend kor gwenge omenda mag timo dongruok. Jatatije mar ISPAC Elias Makori koro wacho ni moko kuom jokwan omenda ma kembe ndiko mondo losnegi kwan omenda mag ohelnigi ok ni kod lony moromo. Is where we have a challenge, and the 60% is a mass, who then have to look for a professional to have those information of the financial information interpreted for them, somebody to read for them and interpret so that they can actually be able to make informed decisions on those particular numbers. And this is where the challenge comes back to us, to be able to say, how then do we digest this
and put it in a way that the 60% who are not able to read and understand financial statements effectively can be able to do that. Piny owacho mamalo kokalo migawo mar chenro mag Afrika ma Ugwe koro dwaro johala mawuok e kaunti ma Kisumu kod alwora mare mondo ikre motegno e loso mwandu mibiro tere pinje kaka Uganda, Tanzania, Burundi, Congo kod mamoko kale dho wath mano ma Kisumu maseno chako tich ka jagoro mongire migawo no Kevin Desai mandodo kod johala e bwo mabul mar Kenya Chamber of Commerce and Industries bade ma Kisumu wacho ni port ma Kisumu ni kod nyalo mar sombo osigo mathoth katero oko igni mabiro nyime. Kendo nyaka ketikruok makare ogolo kwayo ne counties mondo ket lwasi maber ne johala go kokalo e yudo lesen ma opogore ka osingo ni piny owacho mamalo bende biro timo makore. Israel Agina ma en jakom ohala Kisumu ne owacho ni giikore maber mar kawo nafasno mar ohala ka onyiso piny owacho mondo ti kodgi machiegni. Extend the ongoing work as far as the investment in intermodal transport systems, where Kenya as a partner state has an ambition by way of ensuring that by 2025 we will be transacting approximately 135,000 tons of cargo, and by 2035 it will be 230,000 tons of cargo. The majority of this will be passing through Kisumu, and as a port, as a trades and logistics center, will play a pivotal role and a central role in the entire dynamics of the region. This meeting today also calls upon the close collaboration of the Kisumu Fraternity of Commerce to work closely with government, both national and county, to ensure that we set about the right policies, legislations, regulations and standards to facilitate businesses. Some of the concerns today are around the complexity in taxation, the complexity with respect to the coherence of support by government to specific and strategic value chains. Kendo olero nwa maber ni sani wan gi chiro nyaka Congo, Kinshasa ma wanyalo tere giwa kendo wanyalo golo gik moko kono. Ai mar ariyo wawacho ni reru ma wan go sani mar mita gauge otim maber mondo lose, omiyo wageno ni ibiketnwa reru mwanyalo dhigo piyo kata seche 12 yudo ka sechopo Mombasa kendo duogo kinyne gokinyi. Moingo jopur 1018 mawuok e kaunti ma Homa Bay oyudo sir mar omenda maromo shillings milion 73.9 mar ting'o malo chenro mar pur e kaunti no. Omenda go madhi ne grube mag jopur 800 kod riwruoge mag Saga 21 en sir ma wuok kuom bengi mar piny ngima mano World Bank komakore gi piny owacho mamalo e bwo chenro motisi ni National Agricultural and Rural Inclusive Growth Project. Jopur pamba kod rabolo kaachiel kod jopith kod jopur mag dhok mag chak kod gwen mawuok Rangwe, Kabondo, Suba North ema pod pok oyudo mag omenda mar konyo e siro chenro mag pur magitimo. And what is more gratifying is the testimony by the farmers themselves that this program is working. It is a program we are leaving office at its height, and we hope those who will be coming after us will make sure it continues to touch other people. This project is addressing one of the most important pillars of economy of this country and this county. NAREC is a World Bank funded project together with the county government and the national government. This money is part of our budget. It's not outside the budget. It forms part of our budget. It's a conditional grant to the budget. And we feel proud when we hear stories from the people who are on the ground. I'm aware that the cooperative movement is doing very well in Kenya. And in Homa Bay, the dairy cooperative is doing very well. We're encouraging other people go into cooperatives because that's the way forward.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wangisini ma e kama watede ma e kama walose Pakionge batahera unge Usuni koro monja hera Mitmara tari ni koro mongi wacho ni kete manaka Kuka wachake, kuka wedu mwoke Kakuneno wane ma wanka Nagana koso ni mama Era kwa imono Kazo beta lisolo Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chiengeso ka chakore safar ga chiel mamidhiambo. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko bwongo. Beach kani koma bei toma Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke. Tim Kenya mar goyo bal osemolo Birmingham kendo chako rako kapok piem ochakore Yanga odiochieng' makiny. Kocha Fakri Mansur ni kod jatugo Emily Muteti, Marabella Thorpe, Monyo Maina kod Ridwan Mohamed. Jotugo ang'wen go duto dak e pinje mag Amerika kod Canada kama gisome skunde mag balariany mopogore opogore. Jatugo Emily Muteti kende manigi lony e piem mag Commonwealth bang' piem e tuke go higa mag 2010 kod Nairobi. Chenro no biro kawo higni 3 kama timbe mag skunde to kod riwruoge biro tiego ka imiyogi lony mar bero tuke agoko e pacho ka. Chenro no ne oyangi e nyasi mane obagi e skul mar Hillcrest International kod Kings Rugby Development Academy mano yuorie kod jatugo moro Itoje mar timbe agoko mar piny England. Chenro manyo yuorie kod timbe 19. Chenro no motis ni rugby na box biro neno ka skunde monyuandie kod grube do tiegro kowuok kuom kocha manigi lony ka talanta mag jomatindo itiego kendo manyo negi thuolo mar tugo e timbe madongo kod yore piem mopogore opogore. Kings Rugby Development Academy was set up with the express purpose of bringing hope, bringing change, bringing transformation to the lives of the kids, the young kids, age grade rugby kids in the Kibera initially, and we've run the program since 2014 here in the beautiful Hillcrest at their benevolence. And our aspiration is that we get the kids out of where they are and we give them a new horizon. In the past, most children would start playing rugby in high school, and that is quite limiting. So you find that the development of our players is a bit stunted. But I've seen here we have under 11 category who have children in about standard 4, standard 5,
and some of them also go as low as under 9s. And we are really excited that children are being able to play rugby even at a very young age. We believe by partnering with Kings Rugby, we'd be able to reach a much bigger base of players, both boys and girls, and eventually have those same players play for our club, and at the end of the day represent either Kenya 7s or the Kenya 15s. Kawadhi nyime ni tim mar hoki mar wakeini ma piny Kenya migeno mar timo makare tuke maibago e piny England Birmingham tuke mag Commonwealth. Kocha margi Jacqueline Mwangi wacho ni omor gi ikruok mosebetie kamoting'o nywando jotugo matindo kod manigi lony. Tim no mong'ere kaka Blades nie pool B kamoro achiel gi joloch New Zealand, Australia, South Africa kod Scotland. Ka gin gi geno kod ikruok makare marakore kodgi ka Kenya biro chako tukgi kod New Zealand dweche makiny saa 5 kapok girakore kod Australia chieng' ngeso saa 10. Ramogi kodong dakika 4 to wachopo e saa 4 mar otieno mano e thuolo mabende ne wantie godo mar kelo ni weche mag OIMORE. Erokamano kuom bedo kod wechendo ni nyinga Simfros Okinda. Nyinga Ochieng Emmanuel Jaloko marwa ne en Winnie Adoyo. Ubed gi otieno mokwe. Oya, twende. Oya, twendeni.